Nyocha eka udhi loka. E mbaka mane mane ugoyo? Nitiere weche mang'eny mawuok. Juduogo gi pesa mar bilion 2.5 dola. Moko be nitie ma joloka ema golo, un be nitie moko mugolo. Ne en mbaka mane to ang'o muduogo go pacho? Erokamano Trevor, kendo amoso nyikwa Ramogi noimre uru. E wach mar Amerika wach ni asebete kuom higa achiel. Kane jo Amerika owacho ni koro gin gichungo chiwo mane gimiyo Kenya, mano ne tarik 20 dwe mar achiel higani, ma mibadhi nomako jowa kabisa, ma ji mang'eny nogol e tich. Kuonde kaka Kisumu nochako bet kuonde mag kuyo ma town odok makoro kata kuonde mane ji miele gi mor koro ni nono. Nikech programs mane ikelo gi jo US ko okaw kuom migawo mane waluongo ni USAID. Ng'eny gik mane gitimo ma bende ne geng'o kata thiedho kute mag ayaki, malaria, TB, ng'eny gi king'iyo 70% ni mana korwa kocha dala. Koro wachno ne wakawe matek to kendo an ne achake kanyo ka wawuoyo gi jo Amerika ndalono. Kwapenjogi ni to koro ma gigi uchungo to koro ibo tim nang'o? Ndalono noyudo ka nitie yedhe moko mane nie Kenya kae. To nikech yedhego ne nie lwet joma ok gin sirikal, jogo be wacho ni jogi osechunga, koro an ok anyal miyi yadhni. To nyithindo kaka karwa kacha iyudo ka Kisumu, Russia kacha nitie juma achiel moro mano ka pok abet kata jagoro to an ema ne an director. Koro adhi kanyo to wayudo ka nyithindo onge kata yath, to yath to nitie Kenya ka. Koro ema ne wachako wuoyo kodgi ndalono ma an asebet kaluwo wachno kendo ago erokamano kabisa ne jatend piny ma oluor ker marwa ma en William Samoei Ruto nikech nomiya thuolo mondo aendelea wuoyo gi jogi. Kendo nomiya jiwo mondo amed ng'iyo kaka weche mane odhi ma koro gika ochung' mondo oduogi. Ma wasebet kwawuoyo kodgi kane romo dwe mar aboro to koro wachako wuoyo kodgi officially. To an to nasebet kawuoyo kodgi kuom higani dweche gi te kawapenjogi kawatemo doyo tiegi kaka onego watim. Moko bende wacho ni kawuono to waromo to kik wago kata picha be onge giminyalo ndiko. Ma picha mokwongo mane waketo ni koro waromo kodgi ne en tarik 13 dwe mar 11. Koro kane wadhi kuno to gima duong' mogik en ni mondo wayud pesa mondo weche mag thieth ma ne timre ka oduogi. To koro kane wadhi to wachako wuoyo kodgi, wa negotiate ma pesa mang'eny molo kata kaka ne wayudo chon. Nikech kane chon kane USAID ne nitie kae to ne gimiyowa ga 350 million US dollars e higa achiel. Kamano kiriwo pesa te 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 mane gichiwo. Koro wan to ka ne wa negotiate kodgi to koro wamedo 50 e wiye, koro gidhi miyowa 400 million US dollars ma mano ochiegni chopo bilion 45. Ma chenro duto mag USAID dhi duogo. Koro pesa cha te oduogo mang'eny molo kaka ne en. Nikech doyo tiegi manyocha wadoyo tiegi to kendo wuoyo kaka nyocha wawuoyo kodgi. To wanyisogi nikech koro nyocha giwuok e yo ma ne abrupt. Wawacho ni koro kutimo kamae to wan be wadwa ni koro pesa ni kaduogo to kik oduog e yo moro mane en cha. Nikech yo moro mane en cha ema nokelo chandruok gi. Ma in gi yath Kenya kae to ok inyal miyo jatuo yath nikech yath ni e lwet ng'at mok en sirikal. In gi net to ok inyal miyo dhako mayach net nikech net oket e lwet ng'at mok en sirikal. Emomiyo sani waduoge to waduoge e chenro moro mwaluongo ni government to government. Mondo koro pesa cha te koro wan ema wadhi ng'iyo kaka odonjo ne japiny. To odonjo ne japiny e yore ma sirikal emochano. To yore ma sirikal ochano gi gin yore kaka koro SHA, gin yore kaka koro osiptendewa mwadhi loso, gin yore kaka koro KEMSA ma koro ema dhi kelo yath, nikech moro cha yath ne biro gi yo mok en KEMSA. Koro yath to ne chopo ne ji maber, to koro kaka nong'ade, tiyudo ka ne nitie tulo moro matin. In fact, nadhi e osiptende mang'eny yo dalawa kocha, kaka nadhi Kunya, nadhi Kunya ni Siaya, nadhi Migori, nadhi kamoro ni Makalda, en Nyatike. Kanyo. Iyudo ka kanyo kaka Makalda, osiptal nitie, to nikech jok mane support osiptal nichulo gi jo USAID, nikech kaka koro ne gichung', jothieth onge, mano dakteche, yedhe to nitie, koro onge kata ng'ama mi jotuo yath. Koro nwapenje to jotuo gi nyocha odhi kanye? Ma mano e gima ne chando chunya kabisa. Ma koro waduoke e yo ma koro sirikal ema koro dhi kelo gigi te. Mondo ka gima kama ochako timre, to koro ok wabed gi chung' moro ma nyocha wabed go cha. Asto wakele e yo moro ma bende dhi jiwo gik ma sirikal timo, mondo wabed gi gima waluongo